Administration mar chiro bet piny gi revenue department to giwinjore ni en ratiro mondo ochok osuru, but wabende wan gi ratiro mondo omiwa ABCD. To japiny oko trust jatende mar county nikech Cleophas kato molo no campaign ne gavana to kochul land rates. Onge kaka jo county bubiro iri bandhi. Lakini KRA en commission ma independent. Ma kose choko osuru to dhi department mowinjore. Lakini gavana ke madhi kao wach choko mar osuru Nairobi ka, to kata wan kaka joala waneno ka services manyocha badi miyowa dhi dok piny nikech okwa trust jo county kalure gi kit kaka gichoko osuru to kwa yud services. Omiyo Cleophas inyalo